na jafombo marwa Eric Owenga ka entiere Lee Funeral Home kama bero mar ringre jaod bura ma Kasipul Ong'ondowere osechakore gi sani ka wan gi geno ni duoko ibiro chiw chenro no ma itayo kod jabero mar sirikal maduong' Mano Johnson Oduor. Kapod wantiere e weche mamakre kod nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondowere ni achije 4 manyo maki ka itudo kod nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondowere ochwale doho mar Maundu e lap ndeke ma Jomo Kenyatta bure Nairobi. Achijego ma ikone gin kweth njore ma osebedo ka timo maundu e gwenge mag Nairobi nyo maki e kinde ma jotelo masundo sirikal dwaro mondo mi otim duto manyalore mar neno ni ji mane onego Ong'ondowere oromo kod bade chik. Magi timore kinde ma jatend piny William Ruto limbe mare Migori nyo singo ni sirikal dhi timo duto mar mako joma ne onego Ong'ondowere kendo kawnegi chik moromo gi kethogi. Kendo koro adonwa tudre achiel kachiel gi jafombo marwa Cynthia ka entiere e doho ma yudore e alap ndeke ma Jomo Kenyatta. Cynthia, kinyalo winja to nyiswa ni to achije 4 gi be osechopo to kesni ochomo kumane? Cynthia, kinyalo winja to nyiswa gi sani achije 4 go osechopo e doho to burani ochomo kumane? Kora Mogojwang wa medo tudre kod jafombo marwa Cynthia ka entiere e doho ma yudre e lap ndeke ma Jomo Kenyatta kama ji 4 ma itudo kod nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondowere osechwalie kendo igeno ni idhi chiw ng'eto gino ma inyalo tim kata ka idhi dinegi kendo mondo mi nonro otim. Cynthia, kinyalo winja to nyisani gi sani achije gi osechopo kanyo koso chalo nade gi sani? Awinji maber ahinya James ka ine studio kama ntie gi sani. Abiro ni achiel kachiel kowuok e paw ndege ma JKIA kama ochopi achije 4 ma itudo gi nek mar jaod bura machon Mano Charles Ong'ondowere mondo donjnegi kod ketho ma otudre kod nek ma kamano. Chakre betwa ka okinyi mar Sadek nyaka sani kata kamano pok wayudo thuolo mar neno jogo achijego ma idonjonegi kata neno pichagi. Kata kamano wachichnegi ni alwora maka kendo irito mondo ketgi chopgi doho e mbele jang'ad bura mondo donjnegi kod ketho ma kamano. Parni magi duto timore e kinde ma odiochieng' ma kawuono bende itimo bero ne jatelo no kar kano ringre ma Lee Funeral Home kama igeno mondo ofweny matut ni to en ang'o manonegi bang' yudore ni ne ogoye kod lisasi e gache odiochieng' ma tich adek juma mokalo. Genowa kama wantiere kae ni ponono ni ochopgi e doho kata ochopgi e nyim jang'ad bura to wabiro fwenyo matut ma otudore kod nek ma kamano. Wabiro kata mana yudo thuolo mar ng'eyo ni to gin ng'a giri, nikech ma en gima jopiny osegombo ng'eyo ahinya ni to joma nonego jatelo ni ne gin jomage to dwaro mar negi bende en ang'o. Kanya konchiel bende wayudo report ni obila pod luwo machiegni ahinya nonro ma otudore kod nek ma kama mar temo fwenyo ni to nyalo bedo ni ne gin ji adi to tudruok margi ne chalo nade to gima omiyo ne ginego jatelo ni ne en ang'o. Koro pod wan ka waluwo machiegni ahinya mar fwenyo gigo duto matimore kaachiel kod mago mabiro wuok ka owuok e doho ma JKIA. James. Erokamano nya Kora Mogojwang, mano jafombo